Erokamano kukitera Mugi TV kaendi wadwer winjo pachiari adek auchiel nono mane kaka inyalo yudo. Wachako ni weche manyien ni kaluwore kod mbaka mawuok ewi wach mar zoning makelo liet pacho ka. Weche koro yangore ni pogruok oneno e kind jotelo makaluo ka moko rwako wach mar zoning to moko kwedo parono. Mana kaka jafwambo marwa lero, jaod bura ma Alego Usonga Samuel Atandi okoni ODM oganda luo nyalo dhi gode mesa mar pogo lemo omiyo jotelo nyaka los kod duol achiel. Omiyo be kik wabed ni watibore kaka jotelo ni dwa chalo timore ka gima wan Raila mondo wuod Odinga. Ka waling to kwaling ni wafuo wabo medo siro wach mar riwruokwa e tekowa to konyorowa wambe wang'e mana kaka ji nyalo gwere. Gino machal mare medo nyiso pogruok kata okak medo mana medore ka kora achiel mar jotend oganda luo chal machung' margi e kata mana e weche mag duond bura nyiso kaka ok nyal uma wendo kod gweno e otara achiel. Ni mar pogruok e paro neno yanga gino mamedo kelo luoro ne jogo magitelo negi. Misunderstanding emanitie, but also ingeni nyaka nye baba wuog ji nigi ambition mag telo ni community koro mano be kelo lweny. Ingeni tie jo mang'eny maneno wanyalo kawo kar baba no. Koro because of those interests there's a bit of clashing. Taparo ni from where I sit mano ok sina problem nikech dwaro kom baba is a right ma everyone ng'ama dwaro ng'ama nya yude. Koro manema kelo uneno nen pogruok. Taparo ni at the end gima important ni joluo ni wakikisha no kwa pogruok marwa dhi miyo wahinyre ka oganda luo. Jakom komiti od bura mar budget Samuel Atandi Onunga wuok apiaya mar dok ne siro wach mar bedo kod jachung' achiel kata zoning. Koko ni ma en okang' mane okaw kod jogai mar ODM machon Raila Odinga e winjruok kod William Ruto e report mar NADCO. Kane wasain NADCO report en ni onge chama mar the invade chama ma nyawadu. Inyalo paro that was one of the sticking issues. Ni wadwan mondo wa respect multi-party democracy. Onge ok invade chama ma nyawadu. Ndalo machon inyalo nyiew MPs inyalo tim nadi. So mano en achiel kuom gik mane ji winjre. Koro gima chando wasani ma jowagi ok dwa winjo en ni wan kaka oganda luo ok wachung president. Ukwachung president. Wadhi support President Ruto. To wadhi hakikisha nade ni sirikal miloso wan gi duol. Kech ntie party mar oganda, ODM en party mar oganda luo. Enie party mar oganda luo yudo go ber mar piny mar sirikal. E yango midhiero madekel wach loso ma ji bedo kod pogruok. Olero ni ka ODM osiro jatend piny man kod otiko mar UDA laro tend piny to bedo e matek kendo piem kod ja ODM to kod UDA laro komod bura kanyachiel. E piny luo wawacho ni mwanda ok diend ng'ato. Omiyo ka nitie ng'ama dwa chung' kodwa wawe luor. Ng'ata madwa chung' kodwa warwako mondo bi mondo chung' kodwa. Jomoko neno zoning en miji direct ticket ok en kamano. ODM nyaka pod yaw competition kuom tickets maggi. Kaka Alego Usonga for example nyaka gi team nomination. Joma dwaro ticket mar ODM obi owach ni adwaro ati wadhi nomination ato ng'amo yombo mi. Kose mi ticket mar ODM through competition. To onge kaka UDA nyalo bi ochungo ni another candidate. To wan kod gi friendship. Wan kod gi alliance. To wa support gi. Campaign no kudhi timre maber. Wadhi campaign, Ruto dhi campaign as president marwa. Uchungo UDA candidate. Anachunga ka ODM for example. Donge koro wadhi gore ke ng'acha. Kina adhi wacho rach i party gino. Koro ere kaka president dhi yudo kura. Ochiwa gete ne chama mondo otiek gima dekel pogruok kaka welo mag chama. But ana prefer ni ka ber nego tetra ji nomination ma ji go kura. Members mag party go kura. Mane gima nyaka tim. To ka party osetimo nomination momi Atandi ticket mar Alego Usonga. Onge kaka President Ruto UDA nyalo kelo ng'ato chunga gene sato yet a support mondo ber president. Mano ok nyal timre. Mane gima ok wayie. Kech kata mana kirango zoning be already the fact no ODM ok chung president is already zoning. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Seneta ma Nairobi Edwin Sifuna ochako